Jodak e gwenge ma Woodley e boma ma Nairobi nigi lit kendo ywago lal maduong' tok ka nyomu kutegi otieno manyoro. Giywak ni kata obedo ni notis mar dar mar ndalo 90 ma nyomigi ne ochopo odiechieng' mogik kawuono, chenro ni ok otim e yo makare mar nyotime ka osim sitima, gino manyoro ocho arita. Kuom ute 43 manyochiwnegi notis mar dar, 19 kende ema osemuki. Watudore gi jafwambo marwa Efi Nyakidi mantiere e alworano. Efi, inyalo nyisowa ni to wach chal nade nyaka sani kaluwore gi chenro mar muko udi e alwora ma Woodley? Efi, inyalo miyowa ler ni to ang'o madhi nyime sani kaluwore gi chenro mar muko udi manotimore otieno? Nigi lit ahinya kendo nigi pek e chunygi kaluwore ni nyomu kutegi otieno manyoro, otieno ma piny oru godo odiechieng' ma kawuono endi. Jodak ma kaendi gi wacho ni chenro mar muko utegi eki nok otim e yo makare, kata obedo ni nomigi notis mar ndalo 90. Notis mar dar ma kamaendi ne rumo odiechieng' ma kawuono, kata obedo ni nyomuk utegi odiechieng' manyoro, otieno manyoro. Koro ka ja kamera nyalo tang'oni, nitiere ute ma bende jodak ma kaendi pod temo mana reso gigo ma ginyalo. Kako machielo to rowere bende okawo thuolo ni mana mar mondo mi gikwany kata gichok gigo eko ma giwacho ni nyalo miyo gi bende yuto matin. Kuom ute 43 ma tend sirkand kaunti ma Nairobi nomiyo notis mar dar, mana ute 19 ema wafwenyo odiechieng' ma kawuono ni osemuki. Kaluwore gi tend kaunti ma sirkand kaunti ma Nairobi, gin giwacho mana ni chenro mar muko ute ni endi en mar mondo miyo giyud thuolo mar gero ute manyasani ma bende biro konyo gi solo osuru ma bende giwacho ni biro konyo e chwalo dongruok mar kaunti ma Nairobi. Gavana ma kaunti ma Nairobi Mano Johnson Sakaja nyowacho ni gichano mar gero ute 1975 ma bende giwacho ni biro konyo chenro no endo mar solo osuru kod chwalo dongruok mar kaunti ma Nairobi. Ok ang'eyo ni bende in gi penjo moro amora, Milton. Mano mukutegi kamoro inyalo nyisowa ni to no mukutegi ka gintiere iye koso moko kuom gi nosedar? Nitiere e kinde mane chenro mar muko ute ne dhi mbele, jodak ma bende wasetemo ma wayudo wawuoyo godo wacho ni kaunti ma Nairobi, apisas ma kaunti ma Nairobi nyochopo kae kar gimoro saa 5 mar otieno, to kar gimoro saa 5 gi nus ema nochak muke utegi. E kinde go eko nitie moko gi ma bende ne pango gigegi mar dar, nikech ne giikore ne chenro ma kamae kaluwore ni notis no endo ne rumo odiechieng' ma kawuono. Koro ne giikore ni chenro ma kamaendi nyalo timore apoya. Koro kinde mane mae timore, moko kuom gi noseikore mar wuok, moko kuom gi ne pod nitiere udi, nitiere jodak ma wayudo ka pod gigegi ne nitiere udi, koro miyo no muk ot ka pod gintiere iye kanyo. Kata kamano onge jal moro amora ma wafwenyo ni oseyudo hinyruok moro amora. Erokamano ahinya Efi Nyakidi kuom ler ma kamano. Wageno mar yudo mathoth koa kuomi mondo mi waler ne jowinjowa e weche manyien mabiro. Mano Efi Nyakidi, achiel kachiel kowuok Woodley, Nairobi. Ka wadhi nyime